Juang chenro eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Apisas auchiel mag bad migao marito le mag bunge KWS idhi geng'negi remand kuom ndalo 7 ka nonro dhi nyime e wi lal mar rawera Brian Odhiambo tarik 18 dwe mar achiel higani. Ma en ng'eto ma ochiw gi doho ma Nakuru kama ne ochwalie achijego e wi lal mar rawerano ma yande iyango ni gimako. Achijego oriwo Francis Gashoki, Alexander Lorogoi, Isaac Wabukala, Michael Kimayu, Evans Kipsang kod Abdurrahman Ali Sudi. Giduto gikwedo ketho ma itudogi godo mag bedo ni gin kod ng'eyo ewi kama Brian Odhiambo nitie ka itudogi gi make kane rik oyude ka olupe nam ma Nakuru. Individual disappeared in the hands of KWS is an issue that shall be heard and determined by this honorable court. We ask you very amply to consider the serious nature of this offense, which could as well turn out to be a murder case. The accused person's official position and training and the power imbalance between the accused persons and the victims, and deny them bond. They'll give a substantive ruling on that on the 12th of May 2025 at 2:30 p.m. In the meantime, I direct that the defense be supplied with witness statements and all documentary exhibits to be relied on by the prosecution.